E weche matimore alwora mag counties wa makaluo e county ma Kisumu, rowere 328, wakeyni 292 kaachiel kod ji 39 modak kod ng'ol e county ma Kisumu oyudo omenda maromo milion 24.6 mane ochiw kod gavana ma county noero manoeri Ngire Anyang' Nyong'o e nyasi mabende obagi Mama Grace Social Hall e boma ma Kisumu. Ngire Nyong'o ojiwo rowere mondo okaw omenda makamago ma ichiwo e yor hola, aka bende group ka group biro yudo omenda maromo 50,000 mar chako ohala kata projects mopogore opogore mabende biro kelo negi yuto maber ahinya. Nyong'o ne okwayo jogo mane oyudo omenda makamago mondo obi oduokgi e yo mapiyo. Akaw lero ni omenda makamago ibiro duoki kod interest rate mar 5% kuom wakeyni kod rowere, ka jogo madak kod ng'ol to biro duoko omenda makamago gi interest rate mar 3%. Okonyo kaka rowere matindo mawuok e kuonde mag Islam. En mokwongo dwanga jogo mawuok e Islam mar Nyalenda mondo oyud opportunity machalo kama. Mine waneno matek chien e lwet Masai kimiyogi loan kata mas ni ng'ato achiel to ketnegi pala kendo idwa ni giduoge godhiambo. To mae miyo wayudo platform maber ma mine wakawo pesani to rowere bende kawo pesani watiyogo higa achiel golo go interest matis. Waseyudo kwakawo loans e simbe mabende iyudo ka miyowa tich matek bang' dwe achiel tiketi CRB kendo igochoni nyaka weri mopogore opogore. Marwa ni omiyo assurance kaka jomatindo miyo wang'o tiyo gi pesani maber kendo wabiro duoke maber kaluwore gi chandruok moseyudo chien. Kimiyowa pesani kaka imiyowa ni wadhi tiyo godo maber gi thuolo kendo wiyo mar ariyo kendo boost biashara wa. Mine waneno matek, rowere waneno matek chien, to paro maber mar tiyo department mar youth gi women moro achiel kwatere ywak machalowa osemiyo tich mayot. Waduogo ni erokamano kendo wachemo maber ni ng'ama omi gimoro motiyo godo maber tichake mede. Erokamano. Wakwayi kendo wanyisi ni wan kaka rowere kaka youth matiyo Kisumu ka kuonde mag Islam. We want to thank you very much, Mr. Governor, for having given us the opportunity to access this fund. First in the Kisumu County, it is the first fund that has recognized us as persons with disability, and we will take advantage of it because we will only pay at an interest of 3%. I want to recognize the presence of PWDs who are also invited for this forum today. Thank you very much. We applied for the fund and we are happy that you are going to get it. Moving forward, we are with you, Channel 10. What we are doing here today is not only a milestone, but a strong statement that my government is committed its promise to empower groups from segments of society that have not been given much priority in the distribution and share of the national cake. I wish to sincerely thank the beneficiaries of the loans we are giving out today for being patient as we worked the modalities of the loans. The day is finally here, and in any case, God's time is always the best time. Ladies and gentlemen, today we are distributing 24,260,000 shillings as loans to some 659 groups from across the county. The beneficiaries of the county revolving fund include 39 people with disability groups, 328 youth groups, and 292 women groups. It is important to point out that this loan is a product of the county Youth, Women and Persons with Disabilities Enterprise Development Fund, derived from the KISUMU County Youth, Women and Persons with Disabilities Act of 2015.